Weche mag nyithindo manyiri mabende gin vijende biro ka samoro thothne iwacho ga ni samoro nyako nyalo bedo e point moro nikech weche mag poverty kata bedo makoso maonge kod gimoro. Gin jogo koma samoro ng'ato dhi kateria to odwaro kata mana towels gieki, sanitary towels kod kata mana gik moko ma samoro onyalo konyore godo. Magi gik ma ka ng'ato koyudo ka nyaka nyathi manyako madhi school to iponi omako osiep kata mana gi ng'at moro e kor gweng' kata kijana moro ahinya thoth ne yudo ka jok ma tiyo tich mar bodaboda bedo ga accused. Akiani ang'o gini ma utimo mar mondo mi ukel gimiluongo kata ni awareness mar mondo mi kik wabed koda iye momondo mathoth ahinya kaluwore koda nok mar bedo koda gik ma samoro nyathi manyako nyalo konyorego mondo res ngimane. Erokamano Solomon Atito. Iwacho weche ariyo kanyo ma omulo chunya kabisa. One, en role mar our border sector. To nikech gisani kwang'iyo kucha dierawa makende en ni the border sector is the largest single employer momiyo owetewa thuolo mar yudo yuto matin kendo mondo gidhi mbele gi ngimagi. Kendo anago erokamano ne jogo duto mantie border sector ni behavior margi osebedo kaber, service gi provide makare kendo gine jogo machalo kaka wang' gweng' nikech gimoro kotimore to yudo ka jabodaboda oseng'eye kendo ripote kaka owinjore. So anago ne gero kamano kuom tich matek magitiyo. To iwacho ga ni kama apples nitie samoro dipo kiyude achiel ariyo moko winjore. So osiko wago mbaka gi jo bodaboda mekwa. An kaka reda kucha wan gi chairman mar jo bodaboda miluongo ni Joel ma andaro kago, wan gi Samson Girima Ndori. Wago mbaka pile mondo wajiw jogo obed gi network. Sani jo bodaboda nigi sako motegno e Siaya and other places magipuonjrego ni ber mar community and responsibility mar gite mondo kik bede ni nitie achiel ariyo moko madibed ni dwa ketho ngima nyithindwa manyiri mapod ni e school. To on the other side bende nyithindo bende manyiri bende watemo mondo wapuonji. Kata nyocha kane wan gi activity wa ago erokamano ne osiepo miluongo na Mondi Nyar Bishop nobiro nwa gi cartons double mag sanitary pads. To sami chiwo sanitary pads gi to bende nochiwo puonj ne nyithiwa ni sani ji ni holiday nyakuritru. Kikibed gi pressure moro ni nyaka idonje tim moro maranjao ma compromise situation mari nikech inyalo bedo gi relief moro mar dakika matin mar odiechieng' moro achiel ng'ato mi chwadi 100 moro 200 moro to en gima dhi bedo gi long term impact. Pod wamedo emphasize ni kanyako somo en gima ber kendo amor ni sani king'iyo community wa there are many examples mag nyiri mose prosper. Achiel kuom success stories ma wan go kawuono godhiambo University of Jaramogi Oginga Odinga just gidhi timo gimiluongo ni swearing in nye giyiero student leaders. To wan asenyisi ni watiyo machiegni gi student leaders. For the first time in 15 years Jaramogi University oyiero president manyako. Nyako miluongo ni Daisy Okelo. So wadwa ni magi mondo bed shining examples ni kato bedo ni in nyako in gi a similar capacity mana kaka wuoyi mondo bed ni nyalo dhi mbele gi ngimani, inyalo dhi mbele gi dreams gi irrespective of challenges mantie. Okay. Sasa erokamano ahinya neno kanyo ka itemo lero gik moko mabeyo ahinya. Gi kinde ni nyakwara mogi kik wil ni inyalo tudori kodwa kokalo kanyo Facebook page marwa mar mondo bende amne moko kuom ote magi. Abiro yawo line mar simo bana banki machokende to kapodi amedo paro ni kaendi ni sani ndikoro program nitie kaendi maber ne jago nindo manie e kind higni 18 nyaka 35 karo kaiwuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Busia kata Kilifi itidwe timo tich mar pith mar rech kata samoro idwa chako pith mar rech. Ma en kinde mari ndikri kokalo kanyo chendo ni ende mar Youth in Sustainable Aquaculture mano isa mar mondo mi bida chiel kuom jogo eko ma bro yudo ber ma omakore koda weche mag sir ma nyalo konyi chako tijni kata dhi nyime koda tijni puonj ka achiel koda riekni ma nyalo konyi bero i tijni endi to koda kata mana ng'eyo kaka inyalo lose pesa ka achiel koda kata mana kuonde ma inyalo yude chiro ne rejni endi. Koro isa niendi en chenro ma okelni ini won mar mondo mi okonyi kaka kijana, kaka ng'at nendo ma nyathi manyako kata mana ng'at nendo man kod ng'ol ma en thuolo mari. Inyalo ywa tol mondo mi ndikruok dhi nyime igocho nono maonge chudo moro amora namba ni 08
00723 mano nono aboro nono abiri ariyo adek ang'wen achiel aboro. Ng'e maber ni inyalo dhi kata mana Facebook page mar Youth in Sustainable Aquaculture Kenya mar mondo mi ifuatilia kata ilu chenro makamaendi. Isa niendi osirni kaendi koda Mastercard Foundation